Machiegni kendo nyakorom ga jwange chendo mara Rameny pinyan moro mara ni sikiketo mana ka Ramogi TV anya ka koro adwa bedo kod Twak mano motendre kod weche go mag nyisi ka chane mokwongo kambi mar ndeke mar Fly Renegade chako wuoth hayanga odiochieng' ma kawuono akoro dhi wuok e county ma Nairobi nyaka Homa Bay ni deke juma neno ka jogo mawuok e county ma Homa Bay sakoro oteka gimora nyaka motingo Charles Odhiambo mano maya e county ma Homa Bay wacho no mora hinya gi chendo ni kaeto nyako nyango mano kanyo madam Queen Tabudi kantera Tanga Boys bende wacho ni en beno mor ni ndege odonjo dala kendo en wach abena no kamoro to ganda kato mar madhenge bendo nyiso mor mar nyakorom ga jwang watu dachiel kachiel gi jalo nyoche mago chumi wadwa winjo ni to en ber mane nyakorom ga jwang ma wach mar wuoth mar ndege ikelo ne jodak e county ma Homa Bay watu de kanyo gi jalo nyoche mago chumi Odhiambo Ramogi kantire studio ma Kisumu Odhiambo imore hirio nade county ma Kisumu Ariyo ero kamano kuom rwaka studio ka machiegni ahinya chendo mar Rameny piny wadwa ng'iyo mago motendre koda ber makoro ndege manyien mabende koro ochaka weche ne kara chendo mage yanga odiochieng' ma kawuono twak mar governor ma Homa Bay Gladys Wanga na winjo kanyo kawacho ni samoro ganda nyalo penjore ni ka anto ka idh ndege gini dhi konya gang'o nyise japiny ma jadak ma county ma Homa Bay ni to ere ber magini dhi kelo ne jodak e county ma Homa Bay. Ndege kabiro e county kata ndege kabiro e town mokwongo okelo oganda mangi pesa tere ni Kenya chulo ticket mar ndege in gi pesa moro mabende nyatiyo go e town kanyo. Koro the first benefit en gima waluongo ni tourism. Jok mabiro mana neno ber kamoro. Ginya dhi Mbita, gi visit Rusinga, gi visit Mfangano, kendo gi wuothe gwenge machiegni gi airport kanyo. Ka girango kuondego kendo ka gitiyo gi pesa. Koro the first benefit and benefit mokwongo ma jopiny dhi yudo en tourism. Jo welo mabiro mana limo county gi. But the second benefit tiende ni ka airport no tiyo ka ndeke biro to mano tiende ni airport tiyo to ka airport tiyo nitiere jok ma tiyo airport kanyo nitiere jok ma supply airport kanyo nitiere jok ma kelo gik moko e airport kanyo kata obed mana mahuta kata obed mana any other supply. Nitiere jok makelo chiemo kanyo nitiere jok makelo gik mopogore opogore mano tiende ni supply business ma kanyo bende dhi bedo mambele kendo maber moloyo. Asewacho ni nitiere jok mibondike tich e iye kanyo but bende nitiere gima waluongo ni multiply effect tiende ni ka akawo pesa ta invest ohala mar tero supplies e airport pesa mayudo kacha an bende adhi tiyo kode kuonde mopogore opogore monyuolre mobed pesa maduong' kabisa e county no. Koro biro mar ndege is a good thing. Tiende ni nitiere manufaa kendo benefits moko mokelo na jopiny. Odhiambo winjo kiwacho wach motenre koda tero mwandu. Be ere pachi wach ne kotenre kod king'iyo ni ma en ndege mating'o jowuoth dibed ni kete ndege mating'o gigo miuso kata mwandu mopogore opogore do bedo gima nyalo kelo lokruok moloyo ndege mating'o ganda koso nang'o. Ndege mating'o osigo do bedo maber moloyo but kata nitiere mwandu ma pod inyatero nikech ndege nitiyo gi mahuta ndege ni ji chiemo ei moro ma bende bodwarore kanyo. Airport kamotiye ni jogi botiyo gi pi, jogi botiyo gi tissue paper, jogi botiyo gi sabun ka gilogo. Tiende ni nitiere mwandu ma ng'ato ka ng'ato pod nyatero airport kacha nikech ndege nitie mabiro kata obiro mana didek e juma. Koro ndege ma ting'o sigo do bedo maber zaidi nikech do ting'o gik mowuok e pur kod pith mawango. Inya paro ni Homa Bay gi Siaya counties nyuolo rech mang'eny kendo sani nitiere nyai rembuta moro ma jochina oheroni mada obedo mayot ting'e e ndege nikech it needs to go very fast and perishable. But kata kamano apani mago pod inyater Kisumo
magi dhi e ndege ma Kisumo, but ma obiro sani ni to kelo dhano ma dhano go ema nya kendo miyo county ma Homa Bay dongre moloyo. Dipo ni nitie kaka chenro ni oriwe wi ruath, par ni seche gi seche bende koro oganda kokanet kane jotelo manyien teo mondo gilos kembe kalore gi chike mane gichiwo kata singo mane gichiwo ndalo mane bende gimanyo kura ir oganda jo Kenya ne gisingo loso kembe mopogore opogore. Kema moko bende poko gi kama ginyalo chako kele yuto ne county. Dipo ni ma orore ahinya kosiparo ni maesa maber mowinjo kelema king'iyo ni pod kaka inyata mago miwacho ni kamilose nyairech kunde kembe mag rech poko bedo motegno ahinya ma nyalo bedo gigo minyal tinga gi ndege kata mana didek e juma. Nitiere kembe ma already there ma jogi dwani mondo gibi girange ni to tich dhinadi. Koro magi jok manya wuotho maber ka gibiro girango kaka tich dhi mbele. But transport and communication bende kelo gima waluongo ni investment, tiende ni gikelo uwekezaji kata pesa ma ng'ato nyaketo kamoro mondo dongere. Koro kawa keto ndege manya biro, mano tiende ni ng'at madwa invest Homa Bay nyalo wuok Nairobi mabirang ni kama dwa kete investment nani ben kama ber. To nikech nitiere ndege manya biro kanyo e yo mayot, owinjo ni mae oken kama bor, oken kama remote ma en underdeveloped ahinya, en kama anya access ma anya chope mayot mane ni pesa na dinadi kata ohala manya aketo ka e dinadi. Koro ananeno ni pod en maber ni ochaka sani mondo sama gidwa keto kembego ng'ama dwa keto kambine ma private sector neno ni there is accessibility. Nkech onge ng'ama dwa tero pesa ne kama okinya chope, kama is too remote, kama onge development moro malongo mineno. Koro mae en an indication ni okay, Homa Bay is now ready for business. Homa Bay nitiere ready. Gi ikre mar timo hala gi ng'ata e piny ka kata e pinje maoko kata jok moa e pinje maoko. Bende nyalo paro koda kanyakla ni higni 4 mokalo Ramogi ne ntiere chenro mar ndege moro be nochaki mane alap makabunde kanyo. Ne chenro mane geto ni bro medo dongruok e county no, kata kamano kuom kinde machuok kende noduogo lal kamoro ma oganda ok ong'ina ng'ano timore. En tabu mane mosebedo ahinya kotende kod chenro mag ndeke mago maya madonje county ma kalua ahinya mano ma Homa Bay. Ang'o manya wacho ni dibed ni no timore mano ng'uko chenro mag dongruok mane igeto ni ndege ma ina ni dikelo? Ang'o mano kelo tabu? Apa ni tabu maduong' ne giketo flights mang'eny. I remember flights gine were more than 3 ma jogi oketo. Koro flights mang'eny to joma dhi kacha bende ne tin. Koro yudo ka ohala ne ok ng'eny kaka ne giparo mokelo withdrawal omiyo giwuok e chiro ma Homa Bay kanyo. Model ma joma sani obiro go ni en model maber, en ni ichako mos inano ni okay to ji ng'eny to bende iketo mayot ma ji mang'eny adwaro tiyo go. But kata kowe mano apani nitiere dongruok mosebedo e kind higni 4 mokalo gi sani minya yudo ka kembe mantiere gi already miyo jogi ohala, gimiyo jogi chiro ma jogi ma Nairobi biro Homa Bay dhi Nairobi nyalo wuothe. Koro the fact ni ng'ata chelo fail ok maanisha ni koro ohala onge kanyo. Nitiere lessons moko ma jo renegade nyalan from Upper Nen Silverstone mano obedo kanyo previously. Nitiere gik maginya puonjre kuom joka, but mano oko mean ni koro kanyo onge business. Tiende ni ka gibiro gi model moro manya tiyo malong'o to pod ginya yudo hala maber. Aero kaki wacho ni ntiere lessons kata puonj moyo bende gikawo. To nyiswa bende nano kanyo ka county governor ma county ma Homa Bay wacho ni private sector kata
goma ohala joma timo ohala jogo matimo ohala e kembe mag ji giwegi nitiere kod thuolo maduong' nikech ma ok en chenro mar county. Nyiswa ni en ang'o ma nyaka county government timo pogore mano ni kambi ni bende gitiyo kanyakla ikai mar fly renegade mondo mi gine ni chenro ni odhi mbele to okogore piny kaka mokalo. Ginitie gima waluongo ni policy kata sera mar sirikal ma county nyaka bed en sera mating'o makonyo jok madwa keto ohala mondo keto ohala. Kikao sera mar high tax regime, ikao ushuru iketo malo kabisa, mang'ato madwa keto pesa kacha yudo chandruok e keto pesa kanyo. Mano bedo ni jok mabiro mabotiyo gi ndege ni kata madwa keto pesa kata madwa keto ohala Homa Bay ok bibiro. Kikao corruption iketo mbele ni ng'ato ka ng'ato madwa keto ohande moro Homa Bay nyaka kuong ne jatend sirikal moro kata representative ma jatend sirikal moro e tok dot gi pesa moro malong'o ni eka koro keto ohala. Ibo fwenyo ni nitiere jomoko mabo tamre timo kamano gidhi e counties moko man ginya time ohala mayot. Kiketo bureaucracy maduong' ni kadwa invest Homa Bay nyaka ane CEC kaito ane chief officer kaito ane CEC kaito ane governor to jogi te gin gi jogi moko mabende dwani mondo ane koni gi koni bende bedo matek mondo ji oket business. Sera ma governor ma Homa Bay onego be ni keto en sera mar luongo ni ease of business and ease of investment. Onego gikaw sera manya konyo oganda madwa keto pesa kacha owinj mayot moloyo. But kata kamano pod nitiere kaka ginya support ginya konyo ohala ma ng'ato keto kanyo mondo dongre mondo odhi mbele. Ginya make sure ni pi ma jogi dwaro nitiere machiegni kata ginya ywane jogi pi. Stima ginya tiyo gi jo stima magi hakikisha ni jo madwaro stima kamo mondo yud stima. Problem kendo maduong' ma joket ohala nenoga e county en wach ndalo kata puodho. Koro idwaro puodho moro 20 acres. 20 acres ka yude bedo matek nikech county ok dwa chiwo puodho. Koro apani ka gin gi policy kata sera mar konyo jogo madwa keto ohala ginya dhi mabor. Kaber to nego giketo fees moro mar konyo mana joma timo ohala. A business support office or kata business development office moro e county makidhiye to en one stop shop ma inya konyi gi tete midwaro as long as ikelo pesa e county. Aneno ka ntimo kuom penjo maya kuom jo ka Godona Yoro wacho ni nitiere kodwa chenro kata kamano wacho ni ber to wacho ni ber ahinya. Mano wacho ni jogo matiyo kod ndege yor wuoth gin jogo matin sana. Ok thoth oganda jo thor tiyo kata jo thor bedo gi nyalo mar tiyo kod ndege. Ere gima inyal tim e neno mari mano ni giywa jo wuoth mathoth nikech samoro kata oting'o ma ji 37 ka oting'o ji 37 tinya yudo ka jo moidhe tin mokalo kata mana didek no e juma. Ere gima inyal tim mondo mi ywa jo wuoth gi Ramogi? Mokwongo destination, tour destinations. Wan gi tour destinations maber e dho nam Lolweka ma kidhiye to inya neno beautiful beaches, sunset gi gik makamago. Inya neno Le, inya neno Hippo Point. But okiyud ka marketing malong'o itimo ne tour destinations gi. Koro jok madwa biro rango gi iyudo ka tin moloyo ma nkech onge jo mong'eyo mang'eny manigigi ni ka. Otende mane dho nam onego winjre gitim marketing kanyakla kata ka giwinjre gi Kenya Tourism Development Authority mondo gitim marketing gi make sure ni ji ong'eyo ni gintie, gi make sure ni destinations gi jopiny ong'eyo. Inya yudo ka destinations gi kata jo Kenya wegi kia ni nitiere destinations maber e dho nam Lolweka. Koro marketing no kotim tiyudo ka jok madwa biro gi ndege mondo ne kuonde gi bedo mang'eny.
Kisumu nitiere gi jok madwa biro neno ndio, but pod ok ging'eny kaka dwarore. The Western Circuit, Tourism Circuit, pod iyudo ka welo pod tine moloyo. Apani mae gima jo counties ma nie dho nam nyalo winjre to gitim collective marketing. Nikech ka county ma Homa Bay dwa time, to ginya yudo ka en expensive moloyo time as a county, as one county. To ka giwinjre Homa Bay, Kisumu, Siaya, kata Migori bende odonjo kanyo, tinya yudo ka gin gi pesa moro malong'o makoro ginya timo marketing maber mondo ji oti gi ndeke mabiro mondo ji okel pesa e dho nam Lolwe. Erokamano nya Ramogi. Kaeto binaneno ka Otieno Hesbon to golo pache, wacho ni winjo koro ji ochako pidho mira yorongo kocha ni en gwenge ma bet ng'ich matin koda wendo mondo mi gimed tero mwandu gi mwandu go mitero. Nyiswa moko kuom gigo mabende piny owacho mamalo. Aneno kacha ka jatend migawo mar weche go mag wuothe Kipchumba komenta mowacho ni nitiere chudo ma ok dhi keti mano mar piyo ne ndekego kaka moko kuom yore mag neno ne gibede witiende kata gibedo motegno kapok ochaka keto suru no e wige. Nyiswa moko kuom gigo mabende piny owacho nyalo timo kotiyo kanyakla gi piny owacho mar county. Maneno ni chenro ma kama ok ogore piny nikech aneno ka thoth oganda to wacho ni chako e maber to ng'eny nitiere gi to kaluwore gi mago mosetimore kinde mokalo chakore to kae to bende ok dhi maber kata kaluwore gi kit telo ka kitayogi mamiyo chenro gi ok chopo yo makare. Ginawo gini monj beni piny owacho mamalo timo kanyakla gi piny owacho mar county. Maneno ni chenro ma kama odhi mbele kendo konyo ngima oganda e counties manyanza. Apani kama Kipchumba mano chake no ber. Miyo jogo tax holiday, at least fees moko monego bed ni gichulo, ogolo shuru. Koro at least gibi manyaka gitegno eka bang'e koro ginya keto ushuru mondo gichul. But kowe mano to apani kata national government, the Kenya Tourism Development Authority, nyalo winjre gi county government mondo gitim marketing mar tourism ma e dho nam korwa koni. Nikech apani gap maduong' en ni jowuoth mabiro korwa koni ok ng'eny kaka jowuoth madhi mwalo Mombasa. To koni bende tinde ber. Chon ne wan gi matatizo maduong' ka iyudo ni amosi omako dho nam. Koro welo mabiro mondo ne dho nam ok nya neno dho nam maber nikech nam opong' amosi. But sani amosi, the problem of amosi norumo chon. Koro sani wanyatimo marketing malong'o majibi. Apani national government nyakonyo kanyo maber magihakikisha ni tourism o improve koni. Nikech gima odonjo Homa Bay en passenger transport. Passenger transport, gima push passenger transport en tourism. Makawa hakikisha ni koda en conference tourism, koda ena leisure, moro ma ng'ato biro kende kata gi familia to o enjoy dho nam. Apani mano pod wanyatimo ma wachop kamoro. Koro Kipchumba otimo maber, but apani pod ginya chwalo lwetgi gikony counties e yore mag marketing koni. To bende king'iyo kita yore mag wuodhe mosebeda ahinya to gwenge makaluo bende nitiere nyalo mar kambi kata mana duol mar KEA mano bende ng'iyo wechego mag wuodhe mag ndeke pacho ka yaro bede gwenge ma Nyanza. Iparo bende ni nitiere geno ni kuonde machalo Migori, Siaya bende nyalo bedo gi kuonde ma ndeke aina gi nyalo dhi mondo miyo yar bad yore minyal tim godo ohala ma ok ging'iyo mana Homa Bay gi Kisumu kende. Aparo ni mano nyalo bede mak mana ni sirikal sani modonjo nitiere infrastructure development manyo pod giduoko piny pokarango maber ni bende giseketo e plan Siaya gi Migori mondo be obed gi airport. Wan gi airstrip Siaya, but en airstrip moro matin kabisa kendo mapod nigi ge onge tamak. Koro tiyo kode bedo matek. But ka ber to onego bed ni kuro bende nitiere airstrip nikech e wuoth mabiro ma Nairobi kabiro e county
kantiere airport to wuodh cha time ma ng'ato kao dok piny kabisa to mak mana kaka awache ni passenger transport en ng'enyne bedo supported kata iriembo gi tourism. Kanitiere good tourism circuit to iyudo ka gik makamago bede to ka onge ma joma biro koni onge jok mabiro kata conferencing edho nam lolwe bende onge kata oket mana ndege to pod onge kuma bodhi ok bi dhi maber. Miparo nitiere chenro ma owinjo bed ni tend counties tem owinjo bed ni keto mar ywayo okenge ma kamagi par ni mabiro mana thuolo machuok kende bang' county ma Homa Bay bedo koda PM e ng'wech kane ging'iyo rito weche mag rito le mag bunge. Nyalo paro ne ng'wech mano oywayo oganda mopogore ka bang'e koro waneno ka koro fly renegade okelo ndege ma koro nyalo tero oganda mondo odhi onene le mag bunge county. Diponi nitiere okenge mowinjo bed ni counties bende keto kare mano ni chenro makamagi bende giywayo e counties gi giwuon. Nitiere mang'eny ma pok watimo. Jo Turkana nigi Turkana festival moro ma giluongo ni a celebration of culture and diversity. Kidhi kuro tiyudo kong gi, tiyudo lep gi, tiyudo kaka gidak to nitiere competition kabila manyo governor ketono. Koro yudo ka en one event but oywayo ji mang'eny kabisa nikech nitiere gik mopogore ma ng'ato biro neno. Jo Mombasa nigi Mombasa festival ma bende timore Mombasa kuro. Kidhi kuro to iwinjo taarab, tineno jok morwako kandho, irwako buibui, tichamo chiembgi viazi karai etc. Mano wan bende wanyalo timo mano ma wabed gi ang'e nitiere ga Ramogi night and Ramogi gik makamago but wanyalo bedo gi cultural days ma celebrate culture ma iyudo ka nitiere piem kata en mana piem mar boda kata en mana piem mar ng'wech kata en mana piem mar yiedhi. Tiyudo ka nitiere chiemb oganda luo, tiyudo ka nitiere lep oganda luo machon, tiyudo kuonde mantiere history, nyatiti goyo, gik makamago. Ka counties nya winjore, ka kamano to kata county achiel nya timo gima kamago, ma nyaluongo ji mang'eny kabila mwaneno kadhi Turkana cha. Apani mano nya chako yao the area mondo more tourism obedi, mondo welo mang'eny obi, mondo wane ka welo kendo chako hero circuit marwani. Nikech wan gi unique offerings, wan gi gik ma onge kuonde mamoko. Nam ma wan go opogore gi nam ma nam chumbi nikech marwani en fresh. Iyudo ka culture ma wan go bendo opogore. Koro magi tetete ng'ato nyalo keto mabed an event ma timore kata diriyo e higa to ji mang'eny biro to ineno kaka timre. Ang'eyo ni sports bende osekonyo gik moko kaka dala rugby osekonyo mondo kel ji but we can still do more. Apani pod wanyatimo moloyo ma wasetimo. Kawatika eno kapod nitiere penjo motenore gi mowinjo bed ni johala timo Ramogi. Kwatieko nyise johala ahinya mag county ma Homa Bay kod alwora mare. Gino bende koro nyagi tim mane onegi bedo kod thuolo mar tiyo makare gi kita wuoth ma bende koro ochopo sani. Ka ginyalo neno ni giyudo mwandu moromo manyalo dhi kata didek e juma kitero e counties moko ka inyato county manero bende koro ndege ni biro bedo kadhi nyisgi ni to en ikruok manada inyato yoro chumi king'iyo bende kit nengo aneno ka oganda moko tuo kai ne nengo ndege ma pod ni malo matino e korgi nyisgi ikruok monjo gibed ga inyato yoro chumi ma bende nyalo konyogi neno ni mwandu gi gilose yo makare kendo seche ma bende koro ndege ni biro ndala dek kende e county ma Homa Bay to okodok nono Ramogi. Anya wacho gik moko ariyo. Mokwongo nitiere kisomo bug Obama Dreams from My Father go yudo ko wacho ni otende ma Kenya
inya yudo ka hotel en 5-star and you have very rude waiters and waitresses. Apa ni problem no wan bende wan kode e circuit wa ma Western Circuit minya dhi kamoro mondo iyud kata gir math kata gir chamo to jok ma savi ka onge gi chunygi kata gi savi gi attitude mopogore. Apa ni jok man go hala ohendni mag hotel kata ohendni mag tour targeting businesses onego ter jogi e training mondo welo mabiro kobiro lak sechegi yudo ka jok masavgi are well trained, jok mong'eyo gik monego gitim, jok ma oluoro welo magiyudo nikech ging'e ni mago e dechgi mokelo negi mwandu. Mar ariyo nitiere jok manya supply airports go, mago bende nyalo wuoyo go mbaka gi Kenya Airports Authority nikech okapar ka gino ena central procurement te Nairobi to kata ka en central procurement pod ginya access central procurement ma Nairobi mondo gin bende giter mwandu kacha manyalo konyo ndeke mabiro. To kata kamano aparo ni matatizo mwasebedogo en ni inya yudo kata Kisumo wan gi infrastructure ma international airport manyalo ting'o mwandu katero e pinje maoko through cargo. To iyudo ka pod mwandu mwating'o pod tin kabisa. Mano aparo nego waranga ahinya korka pur kata kipith ni ang'o ma wanya tero oko ma kata en ma obed mana flowers, horticulture, gik makamago wanya tiyo gi infrastructure makoro wango nikech infrastructure wan gi airport, wan gi port, wan gi ndeche moselosi. Ere kaka wanya dhi ma gik mwatimo nyuolre ma wati gi infrastructure mosekel. Aparo ni jo hala onego parane in that direction mondo kik wabed ni wa complain kata wa ywak mang'eny to opportunities mathoth osebironwa. Erokamano ahinya Odhiambo Ramogi jalony wechego mag uchumi ka bende kuom loso thuolo mar goyo mbaka ewi mago motenre kod uchumi. Nyasaye ma bende koro ntiere chenro mar wuodhe mag fly ma bende koro dhi chope county ma Homa Bay. Erokamano ahinya kuom thuolo mari kendo erokamano kuom yawo wang' oganda jo Kenya mondo yie ka ginyalo tiyo gi chenro ma kama e bero uchumi margi. Erokamano ahinya. Koro mga juang mano hema kelo e giko mar twak marwa e chenro ni mar Rameny Piny kogi kanyo saa 3 kendo wadhiromo kodi e chenro mar oyimore medkete mana ka Ramogi TV. Erokamano imiro ote magi kata obedo ni wasomo giduto waduogo kendo saa 3 kang' wasom moko kuom ote. Riti masani medkete mana ka Ramogi TV, nyinga Lydia Okeyo.